Kericho dhi county ma Kisumu jodak mawuok Kolwa Central Ward sani koro yudo fungro kotenore kod midhiero mar nok mar pi ma bende oromo magisebedo ka gikale kuom kinde ka koro kambi mochung'ne keyo pi e county ma Kisumu KIWASCO oyawnegi yanga dag pi ariyo mabiro keyo negi pi kaka owinjore alworano. Ma chenro ma KIWASCO timo kaka yorno mar hingo hikgi 20 nyaka ne gichak chenro mar keyo pi e gwenge ma Kisumu. Oganda makono nyiso morgi kaluwore ni kwan oganda moa 12,000 koro biro yudo pi maler. Chenro ma kama otele kod jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, jatije maduong' mar KIWASCO Thomas Odongo, jatelo maduong' mar Water Sector Trust Fund kod jokanyo mamoko. Wono wachopo ka mondo wa commission project mane watimo ka mwagero kiosk ariyo to wamedo pipeline mar pi gi kilomita 4. Pipeline no wabedo gi individual connections 1,500 to kiosk ariyo go be bo serve jok maonge gi individual connection. Ka wasebedo ga ka wan gi shida mar pi nikech line mane supply pi ka nen line matin nen 2 inch. Tieneno kaka sani population osemedre. Koro nyaka watim gima iluongo ni augmentation. Project ni obedo supported gi Water Sector Trust Fund mabe joten gi board trustees gi CEO be ochopo ka kawuono mondo wa commission project ni mondo ji chak yudo pi. Wayudo pesa karibu milion machiegni 20 to gin be jo KIWASCO gi county government bende nogolo pesa. Pigno wageno kendo waneno tich mosetim maber kendo biro walieko ni obiro chopo ne ji 12,000 mabiro yudo konyruok e gweng' mar Ogango Kasule ka. Pep mane kelo pi ka nene mana inch adiwa 2 kende. Mano koro sano osemedi gi inch adiwa 4 twice. Then wabedo gi another extension mar pipeline mar 4 kilometer. Now that 4 kilometer dhimiyo wayudo ji mang'eny babiro dhi timo gimiluongo ni individual connection. Ting'e ni oganda luo kan gi pi e dalana ok an kenda emamudhe.